Machigni kamoro ma intie janeno mar LTN en chenro mar DAK ACHANA. DAK ACHANA en chenro mabiro ni chieng' tich ang'wen kata chieng' ang'wen sama chalo kaka maendi mar mondo mi walosi, wapangi kendo wawinjore ka bende waduoko penjo to bende moko bende nitie ma bende wapenjore nyaka koda kaun. Nito DAK ACHANA nadi? DAK ACHANA ni endi en chenro ma osebedo ka koro sani endi molo e Lolwe Tv ka endi e thuolo malach, to bende wadoko erokamano kuom kete obed gima en kawuono. DAK ACHANA mondo mi itudre kodwa achiel kachiel. Facebook page marwa en Lolwe TV. DAK ACHANA sani nitie nyaka gi WhatsApp group margi kamano ma ginyalo time weche gi gayo gi pime wachgi. DAK ACHANA ni endi inyalo yudo bende Twitter handle marwa maen @lolwetv, ka inyalo tiyo gi hashtag michaka go mana sani hashtag DAK ACHANA. Mago te gin yore mago eko mag tudruok. An ka endi gi Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ, ma wadwa mondo mi wambek go ka wang'iyo penjo ma kawuono ukelo. Penjo ng'eny ka endi en penjo ma ng'eny ka rombo Nerea. Penjo ni ng'eny, to wabotemo mondo wadhach gi mwanyalo te wadhi mbele machiegni chenro. Asante sana, arwako uduto te jo DAK ACHANA. Wantiere kod WhatsApp group ng'ama nyalo temo mawinjo ni en jahera dongo sepo mar DAK ACHANA. Kopong to choko medo machielo. Ng'ama winjo ni en jahera mar DAK ACHANA. Warwaki. Erokamano, kamoro ma intiere e thuolo ni endi. Maendi koro en chenro ni kwa chake achiel kachiel. Penjo ni ka Nerea, penjo ma obiro ma bende koro mondo watudre kodi mondo wanyise ji gima bejo wacho kaendi. Ma Rogers kutoka Osogo, nasikia mafundisho iko poa sana. Asante. Iko poa. Nika Beruru Anjoan kawuok Asumbi, an kod yawuoyi ariyo. To adwaro ng'ama nyuma. Konya uru yawa. Dakenda oroma igni 37. Podotin. Dakenda to oroma 37 years. Nyako. Yeah. 37 years nyako podotin. Podo yang. Idonjo gane mama unade kikore introduce. Kidonjo kode dalau. Mika. Makore ja obire rangaji. Iwacho ise gi chiko jinia. Mama biro gi wendo. An gi nyathi moro ka yadore mondo alimu goro jaberna moro ma kore katich mamara ma yiero na mama koro abiro gi wendo. Mit mama ni tedo. Mit mama ni koro luongo mine ni moko manyieke ne. Luongo yuoche ne magino wuone ni. Jobet piri to wendo. Koro kedonjo ya 37. Iyaro go kata usi ni. King'iye gi rangaji. Ni ma nyathi cha. Osogo nyino wero gimoro niya. Ninga masero dhako muti. Masero dhako muti madayo. Musigo ni mnajo wali ginia. Ukunana nyathi chako kadho ka. Ni. Dhako mesero kata karuti kathigo. Ene mna nyathi. Nyako ni. Ene na babe. Babe tingeni koro ki. Pai papa twangi ingeni koro omakre chalo jwala. Nisema jwala mowa. Kamano. Tupuri ni mna babe no sogo. So ngina nyathi ja kukadhoka. Nyathi mokadhoka no. Dhi mna giluth kungre mna giwi. Ni mano koro ni mano ema koro tugo sogo. Omiyo 37 okachi ni udunga ahinya, pod ok oduong. Lakini ni ng'ama dwaro mondo mi oyud DAK. En koro ng'ama nyalo kawe, en ng'ama ja 45 kadhi mbele. Exactly. Omiya koni pod en yang. Nikech ng'ato to nyako yudi. Hike 37. To nitie ng'ama be ja 50 mapok no yuto. 50. Ng'eni ja 50 no yombe serious. 51 2 3 4 nyaka left tienda gitema kwan kore ka 20. Kore ka America no pura dek moko. Pod ng'ana pod pogo nyombo en pod orito jada. Donge maja 37. Koro wanyalo yudo ne ng'at ma ja 50 kadugo chien to 45. Koro ja 45 kokaw ja 37 joge dhi marom giraimisha. To John wacho ni gi wuoyi ariyo. To dwaro ng'ama koro nyuome. Oyi koro dak kende orome wakonye. Ma momiyo kwa yudo ne ng'eni wanyalo ja 45 machiege no tho. Mano dhi fit kode. Mama mechigo tamedo miye. Mana ng'eni poda wuoyo. To wanyalo ne ja 45 mano deko. Oparo dakika moko no yombe gi nyombo. Koro paro nyombo ka ne 45. To bende wanyalo miye ja 45 mokwamo
Koro gima nyathi ma nyako ni owachnwa odwaro ja higa din nikech Nyasaye to nigi gik moko te. Wacho ni kae akeni yo yari men go gi akeni gin nyithinde akeni gin chuoge ma ikilingana gi gimo ndiki ngeni an gi jal madwaro pogre gi an gi yawuoyi ariyo were gi nyithinde. Nick beruru an Johan ka wuok Asumbi an kod yawuoyi ariyo to adwaro ng'ama nyuma. Yes, mago nyithinde momiyo dwaro ng'ama bedo wuon gi. Konyauru. Wacho ni dak kende orome. To rome adi 37 ng'eny orome. Ayany bo setingo. To en 37 ni. Dibed ni osetemo dhi kamoro motame. Mani ngene kwa nya discuss kan nikech ok owacho. Mar ariyo bende samoro ne pod otwe nim. Iseno ng'ama otwe nim. Moywe dhoge moling kama tuo. Orito Mr. Right. To Mr. Right maiga dhini. Koro Mr. Right koro 37 years pokeno Mr. Right. Kosa koro ro gimora mora ma yue. Murodho no go bora no gore go kama. Ingeni nyiro at 20 kanya kwa ni an ambition, I want to be an engineer, I want to be kia what. Koro mo 25. Koro joka koro wacho ni well, I don't want to be a big life más stable. Ayudi gima timo. Ka koro dhe koro mo 30 ka. Koro wacho ni koro sani endi odwaro dichuo. Odwaro ng'ate mondo bedie. Monyalo bedo godo. Koro owe dwaro joma nigi pesa, owe dwaro jok manigi gari. Odwaro ng'ato. Koro odwaro ng'ato. Koro mo 35. Koro dogi mo mayueyo. Tekni dichuo. Gima onyero inyira. Inyeji manyero. Ni gimoro moro mayueyo. Kata yod ma dhiang' mano gima yueyo. Gima mayueyo ma dichuo. Koro mane modwaro at that age. Koro mo 40. Koro kanyo koro ukao urwenyo. Koto urwenyo. At 40 koro kawo doko ne Nyasaye. Ne Jehova ini wuon piny gi polo. Kata kani chwe maonge go. Koro gezo koro Nyasaye ini wuon ini jechuch ma piny gi polo. Ini wuon mwandu te. Nyaka chuogi ini wuon gi. Ne gimi botimona. Koro mano koro ngeni koro owene Nyasaye. Koro en wach nyombo gi wetedo chande koro Nyasaye ma koro thago gi lamo. Nyon gi nyara moro konani. En odwaro dichuo ten gi nyithindo. To nyocha higa ni kochak higa to wuoyo gi Nyasaye. Oko Nyasaye ka higa ni nyalo rumo ka kimiya dichuo makenda to kore we. Adhi ng'iyo lopa dake. Yani mano koro miyo Nyasaye modwaro kuome wuoyi condition. Nyasaye bere mondo mi condition samoro mondo mi bende iteme. Wacho do Nyasaye wacho ni tema u. Mondo ne. Ng'en Nyasaye jiwo nyalo gik moko duto. Koro ber mondo mi samoro item Nyasaye kamano eno mondo ne kaka Nyasaye timoni. But John oloso maber. Wacho ni 37 years. Odwaro ng'ama odak godo. Koro yewuoyi mani oko kanyo kanitiere wuod min gi moro. Machuny min oae. To bende osebedo koro ng'ama odak godo. Inyalo loso kod Joan. Namba ne to ok ochiwo. Takene wabedo loso kod Joan nang'o. Kochiwo namba ni to koro ang'e yudi how. Joan. Wadhi wach machielo ne Rea. An vin ka enang'o kendo ng'ato ora ng'o. Ma gima chak na gima. Wewe komo. Otek. To jogi bende sama chako somo moro kora kilo moro. We wanda soma ne mai. An vin ka Nairobi buruburo awacho ni ulemna atuo matek. Nyasaye majachang mondo orwachne mondo changi vin. Amosi ni okwe. Anto amor gi puonj ma ukelo. Konya chuora nitiere to budho oko to an gi yuora mowagenore godo. Achiel. Osikona mana ni moto wa dok chien. Osikona mana ni moto wa dok chien. Anto pod chunya ogene. Atim nang'o. Wasom gini kendo mondo jowinji. Ati what? Amosi ni okwe. Anta amor gi puonj ma ukelo. Konya chuora nitie to budho oko. To an gi yuora mowagenore godo. An gi yuora mowagenore godo achiel. Koro kena wacho kane koro yuora ni manyisi ni moto gi dok chien. Yuora mowagenore godo achiel nyiso gi ni moto udok chien. Moto ne gi yuore cha nene ni hera gi rumo. Mana pa ne gi momino. Moto wadok chien. Anto pod chunya ogene. Atim nang'o. Koro chuore cha to koro were koro yuore ni magene gago. In ng'ano komondi wacho nyingi kumwae boko wacho to gimo wacho ni hata disqualify nyako ni. Man number 1. How comes
ero chwore to budho ga oko to wacho ni en gi yore achiel magigenorego to hera mohero go yore ni malo to yore kone ni moto gidok piny Lokurumo oktam. Mano gima ne ok owinjo wach. Ariyo ne mano. Ok owinjo wachi ni ohero yuore chwore ni oko. Mano makosa. Nyiso no jachude. Mano makosa maduong'. Da yude da chwade. Mar ariyo, achayo dichuo mano nyuomo dhako ni fut mabor kaka Amerika. Nikech dichuo odhi kapango, dhako ni en ochamo yien, to dhako ni ochamo lum. To mumato wacho ni ka ringre dhako loye chwore maloyo ne. Dichuo nyalo ringre ka dhako onge, dhako be nyalo ringre ka dichuo onge. Koro weno wadgi mondo lo ne chiege ringre, to en men kapango ni. Eto ng'ama lo ni ringre, dichuo ni in fake ne ok idwa nyombo, iwuondo nyako ni. Wade dia mos. Chwore budho oko. Budho oko ne okunyiso ni to budho oko ne ang'o matimo. Ikilingana with that statement, nyiso ni chwore ni oko to kuduoga dale yo makara marais. Koro ndi yore magigenorego. Ndini ma yore mohero. Machotne in another way, in the straight way. Ndalo moko napuonjo ka ndini onge dhako ma onge yore mogenorego. Makata in to bende ji nodwe chwadi. Makata in ndi yore migenori godo. An sana derong magi Yesu mogenorego. Giwuon Nancy. Ok ni geno ni marach. Ndi yore moro ma unyalo pimo kata wach. Ing'eyo. Koro wayo weche moko ni un gi wach moro kindu. Yuri mama kata gimoro timre to ka en masa moro unyalo wacho ni adhi uru ka wuon ng'ane obi warose wachni iwinjo omiyo onge dhako ma onge yuri mo kata bet mani dhako ma gele gweng machal nadi nitie yuri moro achiel kata ka ok yuora to bed kwarwa kwaru gen rigo marang ok mang'ana penyo baba pare ni gima kamano timre kama ndiye bo yani nyiso kwaru tibo nyiso yuri yuro la kwachi no go ngero idwa ketho gini nang atoka yie kode in kan yonge yuri mani geno rigo mano wachini yawa ni usongo mbele ok bisongo mbele wachi nyako ni wacho gimo timre digin gi owe wuondre DAK ACHANA kai wacho adier peupe kaka entiere koro yure ni otimo gima ber dhako ni dose ya dala ni koro do wacho ni ka ng'ano ka uchi wadgi obet go koro timo maber nikech ko dhako ni okodhi kwani dhako no nyuome ne chuo koso no nyuome dalana ok ofumulia to rit chwor duogi nere kani biro nyuomi dala uno wach ni ka chugi mabiro koso churi mabiro maya ndiege biro no joka ndiege biro jokara chunyo biro bira sembo donge sama gibiro ni gin ni en churi kende ok nyis ni kane gibiro mondo wabedi mondo ginyuo gikel dhok ok nyis ni mago chuoga te an gidi chwadi nere we apuonji kamoro kanyo be remni matin dhako konyuom to nyuome ne jo anyuola no iwinjo dhako en mariwa yes en mariwa tok en chichuo ok en orito gweng orito dala kata na wacho ni ngano kata ka ng'ato chuore otho tinyise ni jodongo wacho ni ng'ane dhi ng'iyo od wadu kacha bed kacha mondo koro ibed wuon odno kapo nono ni dichuo ni mana ka chuora otho ka dichuo ni koro kaka koro maonge jodongo bet ga piny makuothi wacho ni dhako ni dhia nige dichuo jara koro yosela koro gele no laloko dhani dhia samoro ne gikothu koro udo mondo mi nyako ni endi utweka okunyal yocho ni ng'ane iwuogo gedhe nyaka chimo churi duogi ndi yuri moro mang'no oro kacha gerieko into kinyise tene mo amua winja ti yuri mibor gerieko ni to dhiye kanyasembo kacha ilose gi nyasembo cha gi jomadongo nitie dene nitie kwere nitie manene mos to ne dhako ni samoro jako bedo ni ng'ama kudo wuotho kech keke wacho ni dhako ok nyalo ringre no wuono kamano koro odo chako wuotho wuotho mabuk luch kote dala ka iwinjo gima temo wacho koro gima ne timo ga ni mano gi jodongo bet pindo wacho ni ng'ane ine yur ng'ane dhi ng'iya ne wach matimre kacha makata koro chwore duogo sama chwore no dhi lweny mane dhi e second world war in ka chwore no dhi e second world war in irite why not tene jaoda ng'amo dhi e thim igani ching mono duogi kata tho kuro gimong'ere ne jaoda chiemoro kikotho masefo ino tho tekitera ikawa ayudo dhi chuo machielo but not kogima koro mae nyako ni kaka loso chalo ni nyako poretin de chuo dhi moweyo dhi kapango samoro dhako ni ndo mondo koro rengo ae dala ni odhi kanye bedo ni chuo dhi kapango mano kumiyo ae dala mano be dhako mano be nyako man gi ledho nyako man gi sasi nyako ma dende wang nyako ma jechudi bwana you must wait ana bodok ne nyako ni you must wait abodok ne nyani
nikech iwit ang chuora mamara ok no nyoma ne yuora achiel mageno to no ka jaoda mano okawa kendo ka jaoda ka ngato dwara niere agochi ne jaoda kon baba isebudho oko to ayudo yuora moro dwa konya inyalo yiena ingene de chuo bende luor kichome ter mukoni no dwari to chuori nitie kapango dak kone ni ha wa kwanga penje ko yie to wabedi to ok ni be koke lol ni koke dhi koke chake statement bang'ado ido dik sadi yuri ni obiro de jo lan samoro ko ni kata pesa yuri obiro kelo ni kata mana sukari moro madho gi nyithindo kora uso denda gi sukari auso nyithinda gi sukari iri orito dala gi what do you mean by that orito nade en watchman ne ring'eno king'eyo weche mang'eny mag dholuo gini miyo samoro idhi mobam ero de mondo yie ni samoro ing'eni ka wawuoyo ka to wakonyo jogi koro samine ni iwacho ni to nyiso ni joma ni oko ka biro miyo mon mang'eny kata dichuoro otigo mana dwe achiel kende oko to ringo oko reru gore oko reru oko dhako ni kano nyuome seme korwa ko beta tadagi dhi kora onge wach ni en chiega ber mondo mi jo asembo dhi okawe mano kawacho ing'eni dhi keth nyingi kor gweng' ni chingane jachode ngane chode chingane I don't like that no koro gimetimo emanyo omera moro inzi niya kacha ng'iyane kacha ata neno ni kony nyako ni niya ojivumilia ojika kamua nyako lero niya chuore budho oko ne rewa yes otini koro igoe okotho samo ng'ama budho oko ni be jivinjari kucha mani kata wachini oko par ojivinjari tu lakini en chuora chuore ni chuori mano ko wacho marach koro yore ndo koro gima koro makodho wani nyaka ni yore ni be koro ukre ni koro moto gi koro sani koro dok chien koro makoro kai makoro racho ko koro mane nchode inyo koro adon makoro wagwenyre exactly at this point koro okanyali yie nikech margi nen mar moto ok nen mar mondo mi ngato olos gima kethre kamoro mano rach Joan en nga wacho ni nyinge nga ilengo ni nyinge boko wacho koro miyo we bedo ngano endo ma jamalile apa ni nyako ni be nyako moko bed mos dike jibende ka moto inyiso wan magotango ni moto kuro dok piny koro mondo watimu nadi wamedu majira mano satan achike nyinge Yesu Kristo chunje mag chode mag gombo mag wang kwar chunje mag dok chien ai piyo kuom dhako ni gide chuogni koro isache ka jachien deto jachien bisa moro ketho nyinge jachien dichuogni mondo manyi kuma nitiere wi mabudho ka pangone mondo chome tir onyise no nyombo oaye walo manono dhiwa ne chiege ing'eyo nitie chuo moko meka ka giboka anyuola bire kwa moko to nitie manyaka samoro inyalo rodhi tae dhako ni kaka moto gidok chien gi yore ni odogodo piny marum te mondo giwere mondo koro nying Nyasaye odong ka yudo mondo koro okonsentrate kuom chuore to chuore chebe ochako duogi koro olos gi yuche ne mondo chom gi tir nyisi ni koro ada mondo wuon ng'ani obi koko nyal biro tana mondo adhi kama entie mano koro moto chakoro oshuka kabisa to kapo ni kedo ni odo tugo kako tugo ni nikech ka moto ni okoshuka to okobi yudo okobi chuoro kidhi duo omi moto ni kashuka it's a good sign mondo mi oshuka nyaka piny kabisa mbele flat mo ongi mondo bi mama ni yudo gir chuore to koko chuore chende kunyal biro to mondo yuche ni okawe achiel kachiel ngech ngama odak kama ji kia onge piny ni nyaka ng'ano yude to joma chuo kini gi dhako tipango neno mna gima timre odi ni orbit mos rito ni maber mamoto gi sa dog mpiny dichuogni papa jatin dhako ok dhiang an Jacqueline ka bonda tedo second wife bang'e ne wachonyore ma awuok then babano ne onyombo e odano for a short time bang'e omuko wi odno ogedo nego nyakono left nyakono osenindo ento entie odwa ni adogi beber konyauru Jacqueline no kende dhako second wife kane ng'ama no kende ochwanyore gi chiege maduong' aya dhancha no duogo ka dhancha no duogo no muk tado mar od Jacqueline iwinjo kwani Jacqueline nen second wife wale ni first wife no ochwanyore gi dichuo jamodhi koro kawe second wife to ode makoro no gerne mama maduche no biro mochako donje odni mogol tado hai marach mama no tho koro sani koro baba jelo mondo mi koro Jacqueline odogi openjo ni bende ber pacha mar dhano paro ni kopo ni dhako mano bede od Jacqueline nen dhako maduong to nena en mistake mano makosa from
the word go. Masa moro mabe chira molowe munigi. Mane gima mane wach manitiere kaka no mukutado no mano muma. Kata we mukutado donja od Jacqueline dhako matin. Inieri dhako matin donja od dhako maduong', tok dhako maduong' donja od dhako matin. Asto mar ariyo, imukutado mar dhako matin idogi gedogo e left side mar dala. Maybe dhako matin ni right side mar dala. Gikalo dala gi mabati dhako cha. Nywandruok ni kanyo mang'eny. Nywandruok moko kaka iwacho mokwongo ni ng'ama duong' ok nyal dhi e ot matin. Ok timre mano endo kata mana e ang'o ok nyal timre. Mar ariyo, kano se dhi e ot mar ng'ama tin cha, moninde e od cha, mano koro invite koyo kuome. Iwinjo. Mar adek, ok inyal kawo dhako maduong'. Idhi gedo ne on the left. Chik ma jaluo mar gedo ni ka in gi mon. Mikai ode biro bedo mochomre gi rangach. Dhako mar ariyo ode biro bedo bat korachich. Dhako mar adek ode bedo bat koracham. Kamano nyaka ang' gichopo kuma kata gin 20 tipango gi kamano. Omiyo kaka dhako maduong' nyalo wuok mondo odhi oged korka bad dhako matin mar adek manyachira, mano en pango dak marach, ok en dak maga mowinjore. Mano makosa machielo. Omiyo ka endi gimotieko jogi kabisa en njawruok, giduruok, gidhuluo. Moko gin chira, maonge tiende. Koro nyathi ma nyako ni upenji ni konye. Owinjo doge dala cha? En onge gima time. What about that house? Ot mokoro kodhi tigero ne ot manyien koro tango jako donji kende e od cha. Ento odno ngene kaka nose war tate. Nyiso ni koro odno endo en ot makoro no mimise machielo. Nikech osuri no bende en mise mar ot. Neno. Kotini to onge osuri ahinya lakini kogol mabati no mani osuri mane waketo. Omiyo kaka jaluo ingeni osuri kosegole ot mo war wi ot ono kot kendo. Omiyo ka Jacqueline dok ko bendo non chore ni dware mondo dogi oket condition maler ni kodok e dala no tigero ne ot manyien. Komano winjo dage. Kamo winjo dage kaka dhako mane onyuom bang' moro ni. Iwinjo. Then koro dogi to dagi ng'ani. Kech nyike ni be koro setho koro onge. Tayo bed no dagi kwe. Koro mano e wach manitiere kanyo. Aneno ka seche dhi mang'eny ahinya. Jacqueline hapa ni yudo dwoko mani kare but joma chuo uru bedo jok ma bende samoro miyo tich bedo matek ne joma gidak godo. En kinde mok yot mondo mi gik makamago tim. Neka koro sani ko dhako maduong' ni samoro tho. Iko mano kone be ni koro ma. Nikech nywandruok gidak ma jodak machaba. Emomiyo kipindi ma DAK ACHANA ndo ni ji owinj gimi lo DAK ACHANA we nywandori. Yo nywandre adhi yueyo kaende kapok adhi yueyo wach mantie kaendi en ni amoso kanyo ni kod nerea chenro mora to tuda uru gi nyako mane dwaro dichuo an Crispin ka wuok Nyakach kabodho jo Nyakach kendo ani nyaka joroma nyaka jang matimre Nyakach ka odhi jo Nyakach gineno ni onge japiny moro mowinjo wuoyo DAK ACHANA ka en ma Nyakach gini kabiro Nyakach ni endi dwani mondo idhi e lamo gi Rio Kech. In fact jo Nyakach be mana jowa mondo ilem na jo Nyakach nikech Nyakach ka endi koro chal ni ka endi koro midhiero ogo e tach jachien ma endi mar midhiero ga chiedh nadi olwar dala ma Nyakach ka endi Nyakach kiny ka kiny ja Nyakach kiny ja Nyakach kiang'o school fees Nyakach lo milaro elaro lo ke ng'ato ke oriembe detie miriu aora miriu Nyakach sani koro Nyakach onge nyaka dhako mwalando ka koro eno kola junior ka un Nyakach ka un kure goguyo jakamolo tiacha ng'eni neno chenro ni sani oguyo loseuru gi jo Nyakach apoka loso goga e ma Nyakach bende mondo wachni ndio lose maber pastor Reverend Ayubu nyakauni okethore owore hoywangori un nono koro dwa mondo mi walos wachni ndi mondo nerea komondi itele lamo gi Rio Kech koka gin gi god Nyabondo adhi leo me god Nyabondo mondo mi itakasa Nyakach kabisa ka we god Nyabondo achomo god mesa koro wuotho nikech atakasa piny kor gi Josephat Odhiambo mano ngene Nyakach mago joka jimbo pich ma kora kedang matimre kuro wadhi yuyo ko duogo jo Nyakach wadhi keto we lamo nikech koro odhi ahinya ma kod dwaro Nyasaye mowuok piny kike dhi mabor en chenro ma DAK ACHANA.
onge wache kamoro mora ma intiyo nyaka chimantie studio kae ndi koro wuok koda tung musuju nyaka koro dwa baya gi kite adugo koro roko helmet nikech divoka gi to wiye gi kidi to nyaka choko gin ma bende watemo mondo wakonygi wasekonyo be moromo to pod gin ma pod giger kae ni nyaka chigere studio kae ni ne wadonjere kodgi ahinya nyaka jigi bede uru mos mondo DAK ACHANA gima thagu kae ndi en ni DAK ACHANA ni pokunge kake dak maber to Josephat no bende wuod Nyakach mani kae ndi wacho ni ne nyiso jo DAK ACHANA man ng'eny a Nyakach nikech Nyakach nyiuti TV moloji ko Nyakach ko no TV moloji to DAK ACHANA ema shida gi ng'eny ene ni kuro mew ni ko Nyakach mew en gi TV te to shida modhuro kito maganga wadhi nyime kae kod weche manitiere kae ndi en ni wacho ni kae ndi en ni hello Lolwe TV an gi shida moro unyalo konya chieng' Friday kadhi tich kaduogo kar saa 8 to ayudo ka jaoda ofundo gigena te to an gima timo ne onge wan kode gi nyathi achiel fundo mar mon amon fundo dhako ngino sigo ma en pele ema wacho ni dhako ni giwere mara giwecho dhako ni chocha no wacho kamano dhako ni ufundo giwecho ni mana etiende dhako tinde yot mali ufundo wa mai gini adek giseda gen gi nyathi achiel wini kadoke oredo ka oten pap to dichok ni lero ni gimo chwanyo gi to onge matine koro manga makro biro dak obiro choko to dhi okangeni gin juwe gini adi kama ngi ka gin nyathi samo gin joma tino pod wiye pok oparo ni mondo settle mos koro yo mondo tim dhako kawo gik moko modhigo to oiki ngima nokitho duka ni Nyasaye erokamano samoro kisirano modo wuok matek kata maduong' moloyo mano Nyasaye oleng'oni kata indi timone marach Nyasaye oleng'oni mako omiyo mano en ranyisi kendo en fweny ni nitie gimoko ni kare e dakuno gik modhigo goeko werigo kabisa after all odhi gang'o sufuria sende kia friji kia ng'ogo eko titiyo Nyasaye dhi medi kendo kaka no meda Ayubu ndala par momede nyaka higni mondo mi dhako ni chieng' moro koriso nyombo maber ma en gi chiegi moro to mondo ne kaka dak maber omiyo mirima tang'eni nitiere samoro litni kaka thagri yudo gigi moko but mago to weyo dhi gi yamo undri ni odi no wang' to gimoro amoro lal ichako manyien nyathini kena mondo mi look manitiere ng'e nyathini chal nade odhi skul kose oyo kok ng'iye maber to kaw nyathi ibed godo to king'iye maber kineno ng'iye maber to sawa obed gi min gi but mondo koro miyo ming'e maber ni koro kamodhie kode malich ahinya e ngima kae to onge in gi wach aonge go aloso kode kae ng'ama dichuo mondo mi nyalo ni mondo jak lao stool kia kombe kia ng'ango you wasting a lot of time koni wuoyo kode dichuo adu aching aloso kode kae ng'ama dichuo mondo mi kik odonje weche moko mang'eny we odhi godo be kik igone kata simu mago sasia mosedhi kamano ler machielo mantie kae ndi en ni oimore amor gi chenro mar DAK ACHANA to an gi penjo na en niya ka iromo gi wuoyi to imiyo wuoyi namba ni to okawo to miyo ng'ama chielo to nowuoyo koda maber ba aoro ne fea bachamo penjo na en niya an ema rach koso jachiw namba to mano ng'ano keto kwano matek magi jocham fea koro gipenjo ni to ochamo fea maber koso ochamo fea marach en to winjo ka gimotimo no ber koso rach fea ongilo fea tingilo ok mana mi apenje ni ka ng'ato golo pesa ni ofuku mabe omiyo ka dichuo no miyo ng'ato namba ne kech yud ka en namba 2 en fake onge to dichuo jadongo chiwo na oromo gi dichuo to dichuo omiyo namba ne to expect ko dichuo jama koro los kode dichuo jabe ochako kawo namba omiyo dichuo machielo ko dichuo machielo mo mi namba ni ema koro oro fea ema oro fea dichuo moro mo mi namba to oro fea pok oneno ng'ato mabo kwamo
Ngato mia namba nyako mpoka neno ta oro fare. Ndio samoro picha ne oro ni. Hakuna kitu kama hiyo. Kinde moko chon kabisa chon 80s. Na neno ka 90s, na neno ka din moro nere barus gi picha. Ngato ni Kenya ka to ngato ni Korea. To ngani ndiko kako chal kaka nonyuole hivyo gik mosekale. To ja Korea bende ndiko titero ne bisobgi. Kore somo tiunganisha. Kwa hiyo ni ja Korea ni oseromo gi chandruok machal gi ja Kenya ni. Kore ka pich ja Kenya machal gi ja Korea gi chandruoge ni timiyo ja Korea pich ja Kenya. To pich ja Korea tikelo ne ja Kenya. Koro giri warusi TV ka gine magiri warusi gi picha no to ginok ginenre. Ema kora pimo gede chuogni. Okiadhi akoma modwaro to fare to oro. Koro fare onyuol. Koro janyuol fare be penye ko temo mana. Temo marach. Inoke temo marach ke inoke mie namba be noke kwa fare. Koso ne use wuoyo mo nyisi no oro ni fare. Ichiemo ni ke kar tich ni emi chieme. In manne mana tich mana be business megoya. Lakini kikingi. Ogo business. Dipoka chiemo ni chamo me nende badi. Kiki chaki cham. Duok ne ngano pesa ne. Man katigo mal duok ne odhi negi bureto. To ngama oro fare ni. Indi oro fare ni ngama biro ni indi ekedo jako ng'e. Kosen nang. Udhiera. Kaka jogi noro mi nyako ne kunyiso hali maber. Wuondowa. Oromo gi bwana moro mogo koro wachine onge ka. Okoro fare. Jafare ma wachine nika. Jafare ne bende okong'e. Don koro wachine miyo dichuo moro. Cham fare lakini dok fare. To cham fare dok fare nade. To dongo ne koro cham duoko nade. Dongo sa chamo. To ng'ate be koro wadwa. Ting'eni ok wachne ni ng'ani dwaro pe mel be rach. Rach ni kachi biro ng'iyo chamo pes jitu jibiro ni negi. Awachoni. Ichamo mugi kicha kichamo erigo. Koro ochamo mogiko oduok ne kose ochamo mogiko wewe kamano thogo. Ing'eni ko penyo na duok penyo ni be rach. Tinje ni rach. Koro rach. Aworo to fe to mon gi ngilo fe ti ko. To dichok ni be wiye thin. Andi kada ng'e maber ma yoro ne fe. Irito malich makoro irito ma iloso. Kata moro njoko ne oro ni chiso ni chige fe adi bich. Chama. Tisim ni orna mano we. Jige mano we. Odhi dala gi koro nodwa noduogi. Koro oro ne fe. Ose oro. Ko pende kora tim na kendo kawuono chako dwaro fe. To kon ka duoga. Moro bencha yudo makongini ka. Dichuo dhero ni tutiyo pesa ni chiege no dhi gi nyithindo rwako nyithindo skul dala gi koro dhako ni dwaro pesa dwaro mpidho nyithindo maro dwaro pesa wiyo kuti mon besa moro richi wuok kodgi wuok kodgi. Apenji ne rea. Eri kaka tang dhako mosedhi isena mie fare mobiro. To dongo mari. Aore mokwongo ongilo. Mar ariyo nyulo. Mar adek ochamo. Mar adek be koro ero koro en ng'ama koro orwar fare kuchipo koro fare to orwoyo. Ka gimo dhire matin ero fare to ochamo. Ka gimo dhire biro to ko bi dibich. Mano ng'ama kodwa biro. Mano ng'ano thagre we ketho time mang'eny ma oro go fare. Koro wadhi nyime fare ni to wach ni gin lit ne chuo. Kichuo samoro ng'ato dhi mo ogo kware malich oyudo pesa. Oro ni fare masling kana 200 ni bi mondo ang gine. Gini kik bed malit ne chuo. Nikech onge ng'ama dado pesa ofuku ne. Odwoko lwete ka ng'e mogolo wallet, moya wallet, moyier pesa mo oro. Onge ng'ama ochune. Koro we bedo ne malit. Era benge ni era gi malich. Bisero. Bas koro we ywago fare nikech ohere. Tun kati mni maber nikech aheri titimo na maber. Ok inyuol fare na. Ata tamora ni gima de chugol ne fare. Ogo kon nyako ni ol ng'ati bi koro mi nyamama ni odwoki. To ni abe ko ka ichra an ananya kwar boy kanyamwa adhia aolo ng'ato fare nie koro adwa dhiru jaoda mia fare ka gik to mia okatim mano mano karo kiero jaudi aere to ko winja holo jaudi mi ero ne rea kara holo kara dhi holo iye kara dhi go amali. Yes amal bera pur ne ng'ato to mia to kika hol niko ka elo duga na dhir jaoda kone ini kidhi holo ringe se jitani amola pesa dhi gwer jaoda be ing'eyo jo mikwayo gik moko. Okay, wajo dhi nyime wimore Nick an min wende ka anti Nairobi gimoro chanda Nick ne chanda Nick ne dichuo ne gi dichuo mokia kata ni en gi dhako gi nyithindo duogo ot otieno kata saa 9 mar otieno to sama oduogo to ayany ne oroma koro ne awuok koro odwara ni adogi anto ok adwa dok atim nang'o kik odogi
Dong bo se dokre kene ni ndo kodwa dok. Tayari mumi adoke ni kikodok ni kichokodwa timo. Okwado nyal lazima gi dok. Kichokodwa dok koro kikodok. Nere ji mpendi gi osero mo wach gi tek. Nyalo jigani obo wacho ni nere na wacho ni kikadogi. Moko ni kero ni mo jajo kele obo wacho ni nere na wacho DAK ACHANA kikadogi koro kabi. Ok ni ane mama dongi in misomo gini. To tieko ni ok adwa dok. Koro dwa nyiso ni dogi. An penyo manyalo penyo ni to ng'anjo sewe nindo oko. Ok onyal ng'eyo nikech nowuok ka ng'ano nindo oko. Koro nyalo pidho nyithindo. Ok onyal ng'eyo nikech onge bute. Ng'anjo sani koro nyalo ng'eyo nyithinde maber. Okia. Moro dok nang'o moselokre. To dicho mako dwa mondo dog ni endi oseyie ni timo makosa ma mondo mi koro gidog gichako wuoth manyien. To ben fwenyo manyalo ng'iyo maber ni gindo koro dhi losre. Nikech ong'eti ne mondo chaki subject nyithindo kendo into another problem. Madhi miyo nyithindo. Koro to odhi nyuolore moloyo ndalo cha. Kidok to koro bong'eni koro mae ni ng'ama ibende in disparate. Omiyo stand your ground kapok kidok to ji dog ga mon wasoji ni un gi were mar wecho gi duogo. Be ko badhi in kata dhi tieko higni 10 ga duga to ibang'o mana wuoth ka gima otimre onge. Ng'eni ng'ama dhako be ng'ama gi jochir odhi mo higni 5 onge kendo modhi chimble kuduogo. Ai ngwaso. Chunye lere ne wuon dala no sie. Chunye lere kandara. Minyono kata o complain. Koro ko ngwaso wuothe koro gwenge gima notimo gima ber. Boko badhe nyang'ani duogo aduogo. Be ko nitie marach motimre. Ng'ama dhako manyala. Ng'ama dhako yie godo tije tek. Koro seche ma koro wadhi go nyime ni endi. Dhako madwa dok ni endi onego ng'in to modwa dok ni gik mano gole kande oselosore kosepodi. Eka koro kidwa dok ni aduogo nikech aparo ni magi ma to koro lokruok nitiere adok nyithindo ir wuon gi mondo wadag achana. Kama gopo kitimo nonro ming'eyo to ok ang'e kaka inyalo dok. Pod go muya ipar. Kech samoro ng'ani pok olokre. Kolokre adier samoro yudo warruok. Nyasaye ne rewo lemo ne yudo warruok manto sawa. Wach machielo nitie kaendi DAK ACHANA ya konyauru ane college pod asomo civil engineering koro chio wadwa mar adek dwani akinde. Ha? Chio wadgi mar adek. Kwewi penjo koro chupo koro bede mos winji waya ni winji wachni maber. DAK ACHANA ya konyauru ane college pod asomo civil engineering koro chio wadwa mar adek mayure dwani mondo akende to an ok adware lakini opangne ode mabor gi dalawa. Pok chuore otere dala. An Kevin ka suba. Chiwadgi maradi? Pinyo to. Chiwadgi maradi? Maradek. Matin chiwadgi maduong' man gi chiege, mare ni gi chiege, maradek ni chiege. Koro manya ka beni ng'ama tin. Koro dhako do mondo mi chiege ni chiwadgi ni endi okawe mondo nyuome. Dhako ema dwaro ni yuore ni okawe. Mane gima awuoro ni dhako do mondo koro yuore matin ni okawe gima wacho ka. To yuore ni pod somo ntiere en ng'ama somo mantiere school timo civil engineer. Nyako ni oneno ni jali kati dio course pesa ni kama onyono piny koro chako chon lakini ok no jote man kichen chio wadgi ng'ato marot to jogi ngima ng'ama osetho ok donje nyako no bok bidak kata kijana dolre makawe ma onge ma biro chamo mondo to wuok onge to dhako ni parang'o mondo miyo nyiso yure wach machal kama. Ok momiyo nyisi no neno ka nyako ng'at somo gima ber mabiro kelo pesa koro chako windo pesa ni chon. To chuore manoncho kawe ma wadgi bwani ento gimo somo onge. Ok samoro nitiere akia kaka mon chalo an pach mon akia yawa yuori matin munjo bed kaka nyathini mane mo winyi mie directions mane minyo ni puonje gik maber in mirwake chode gi thuon ana awacho ni ka ok nyathi magwe ni otang nako ni dhi ngwase maso mubed chuore gi thuon dhi manyo juu chini to nyasaye ma walamo kiyiene mondo lemni to gini idhi noke out. Ing'eni nyaka ni pokotere ot pod gipango mabor. Pokotere dala. Pod gipango mabor. Pod nyako machal ni wendo. To kana ko wendo jogweng' oseng'eni ng'ane gi dhako ndio. Koro eka ochuno nyathini mokawe idhi nene nade okaw chio wadgi kapod ngima. Pod okawe ro pidhe ga ng'ot pod en school. Gini okolo maungi magimok winjire magimotow. Nerea mon masani palawayo, nyiri masani palawayo. Aro ni mondo mi lamo milamo mang'eny gi.
lamne nyekwa Jezebel. Nyekwa Jezebel gi maun mon gi nyiri. Lamne gi mondo mi nyiri bobedi nyiri. Chon ang'e ni nyako ne hore. Kendo chon nyako ne kwa dichuo na dwari kenda. Kata dwari usip. Imanyogi. Mama koro more mna kodheru ni en. Ene momenyo. To manyi nyathi sikul. To en dhako mane ode. Nyako ya nyisi gimoro achiel. Any moment me chako ni mondo mi idwara ng'ama dichuo. You have value before that man. Dok piny. Okawi moregi moketi piny. Mano kunyolo na miyo kama untie joma nyiri. Anytime me approach a man, ni dware main makoro gido keti kuome. Ng'eni your value mar nyako kata madhako chande. Ng'ano Orumo. Chaigo ma kata koro yie gini to ng'e maber niya ina kanya nikech mane do. Kas ngima mabiro odhi chai munyoni katiang. Obro medo mon bangi to kidhi go ng'we ni ane ok dwari dong ni chomera ine mane dwara keli. Dong ibiro kendi. Gima lite ng'ato nyisa moro after 5 years koro ng'ato nyi. Kada 10. Sama nyithindo senyuolo koro pumbi bene ni kanyo. Ni kiro tiya. Hano kinchiega to mane gima nyiso nyiri ni bed ing'eni ya nere anti gimoro iwacho e-commerce kata business ni when a commodity is scarce ati ni oonge nengone ni malo to como weji mais really available magi do alo nyanya ti yudo ka entiere ibedo makobole mag siling ariyo to nyanya ka onge yudo ka nyanya achiel en siling apar paga beach koro scarcity mari miyo value mari bedo malo. Omiyo ng'ama nyako itemo ibedo ni value mari bedo malo by being scarce ne chuo. Mondo mi manyi obed matek, mondo mi yudi obed matek, mondo mi value mari obed ni malo. Gimanya manya to yudi ok yot. Yudi ok yot. To kako lima ko ilokri kendo ko rimenyo igo kathera ko rimenyo ka. Ok donji, ai donjiki. Oh, I mean, to ni nyako. Koro chingodo isungri nyim nyiri nango kata mon weteni. Ibo nyiso gi nango. To kan ng'eni modwaro weni mabe wiye liet wiye wach wiye pek wiye duong' en gi wingo dichuogni ene ma kodonje odni to koro en mo frustrate dichuogni men en mambo yeto ma kone loka to dher pur michwado. Koro wod suba tim civil engineering mari tieki yud tiji prepare your life maber yud chiegi main mimanyo kendi ichago your own life weri gi chiwo wadu ni endi ma endi japap maja pap ka yomeno koro timre go ni maja pap makati ni ko biro iri kanyo obiro ngi kendo odu moro matin ma piny ka expectations mage tamri chopo ikech ma koro choni en ng'at ma en entie una mission mar wuoth chung mondo go mpira joka go mpira teno go ma en gimitim brother kiki kaw nyakoni lam Nyasaye maratego umi mondo pandi elwete ariyo ne mano kiki dhiga ode ng'ani nyalo nagi magoyi piny kaka chi Potifa ne dwa go Joseph piny. Joseph no ringo mowe lepe ma ko chako ng'i molo lweny ringi katomi machiemo no michiemo kata giath molok pachi koro in makume kanyi bet inene na karawi ringi ai sani jaricho ringo kaonge ng'ama lawe in to ring richo mo wero ni kuringo richo ng'amo ringo richo ring richo sani mondo ya nikech richo en tho wero ni ring richo richo en tho koro ringi ma richo en tho kiki donje to mok mari be mama ni nyalo negi kapok ndalo ni oromo please ring richo. Joseph Opolo mara wachara ayie kod puonj mar jot kendo ujiwa makaka onego wadagi kod familia magwa kendo apoyo bishop kumpuonjowa gi weche muma kod weche chike joluo. Nika an ilonga ni Triza awuok gi Masumbi an kod wach niya dichuo wadak igni adek to ne wakethore kode to agombo ni mondo adog atim nang'o mondo adogi. En emogombo mondo dogi to ko wacho ni dichuo dware odoga nikech ogombo dok e ode orach mana kodok ka dichuo choko dware dhi fogofe dhi riembe onyis dichuo ne odwa duogo wasahau yaliyopita nyocha ni yalo muma moro ma ni yale okang'eyo ni en Zaburi 43 kare 18 nyako chiko Isaiah 43 mocho ni Nyasaye ko chako timo gik manyien gik machon osekalo koro we uparo gik machon so me urumo mano endo koyude
jasomo isom muma ka in godo joji daga chana temi uru bede gi muma utiu mondo mi sama koro jili koro chuchien kama to bende yude gi munyalo lidho unyono piny gi injili en Isaya 43:18 kod 19 gik machon koro osekadho koro we uketo genu kuom gik machon koro mi Nyasaye dwa timo gik manyien osechako timo gik manyien koro neuro osechako be uneno koro mi nyako ni ogol paro machon mane nitie gono dos gi chuore mondo chak wuoth manyien koro doke ode mondo daga achana wach machielo mantiere kaendi en ni Belinda ka nyakwere an gi nyithindo 2 nyako gi wuoyi to nyako ne wanyuolo kode ohero to ma wuoyi ok odwa atim nang'o dichuo ma idhi gi nyathi ire to wuondi ni oheri nyathi ok odwar ng'ano wuondi ng'ano ok dwari nyathini en rembi ni nyuole accidentally samoro nyuole kine school ilimu sipni moro kata nade mano rembi kama inyalo tere onge nikech ne ok osekendi miwe chuori gi nyithindo iwe chuori to idhi gi nyithindo mano mari koro ka ng'ato wuondi no heri to nyathini mibiro go ok ohero ng'ano wuondi nyako sama idwa dhi tedo ka in gi nyathi apuonji nono kik ichula ami puonj makende tem mar mondo mi ng'ani endi kik mondo inyuolgo mapiyo to sama ing'ero ku kaendi the first date the second date that date first date ka lerne ni ng'ama nadi kik ipande kata ka moko ni fundo iwe dala wacha ni gintie to kik ipande dichuo nini gi nyithindo ma in godo koro kowinjore ni mondo mi koro urom kata mar adek bring along your kid a date ni psychologically som ng'ani ka bende chunye nyalo rwako nyathini kik idhi lingri e ode michaki kawo ich moro tikeni maendi odwa treat nade ibro neno from the word go ni ng'ani nyalo hero nyathini kata ok nyalo hero nyathini bang'e kanyo endo kiwinjo ko penji wach nyathini to Brian dhi nade onyalo kata nyiewo ne Brian kata mana wuoche moro then ing'eni you're the right person to live with your kid to kidhi dumbri e pigi lepi ni wuoyi ber ni wuoyi nigi sing'ari kia wuoyi jengo hakuna kifua manze uchali yangu manze si hakuna tu na chest jo huyu jamaa si amenimaliza yani amenikunywa nimemkufa mbaya yani umemkufa to nyathini obe okufa chien koni gima kori itimo koronge nino gima ber ni sana so sometimes wacho gani ber kigo kogno dichuo medo dak godo mondo ing'e moko nitie minyalo ng'eyo wago to moko nitie makoro kitimri koro mi apuonji nyako man gi nyathi kata ka in kod gi 8 appear with them squad no te e mbele ma dichuogno ineka kodwa deal kodgi kino ka dichuogno in ma usiko kodi brani boko penjo wache ne ki ang'o in ma babe in ma so en babe moruo ka thundu koro gimitimo ing'enge ni aendi ma en ng'ama oonge gi interest ma nyathini nyiso ni kata dak kode ok nyal dak kode kaka babagi omiyo apuonji nono ng'ama nyako ng'ama dichuo koro ng'euru mano mon ma nyigi onyuol e dala puonjuru nyithindu kamano mondo ging'e ni to dichuo ma inyalo rito nyathi kinyuolo oko miyudego en dichuo machal nade mane puonj ma DAK ACHANA kawuono ber ma mondo mi ung'e mago watieko chenro ni endi Nerea kawuono kaendi and Beatrice kawuok Awasi an gi shida chuora koyudo pesa to onindo oko chodo jirende te koro konyauru pastor Nerea Nick is saying the truth kora gani truth na wacho kure ing'eyo mora gi nyakono chodo nindo oko chodo jirande te kwani ng'ani guok olwang' ni yawa maendi en jechode ma ogwal gone yes nindo bonindo oko kalori odo da pesa nindo chako nindo oko kalori iweno kwa michuodho pesa nego bende ile koro jirande gi koro isero yote to jirani be thick yeah koro Beatrice wuok Awasi wacho ni en gi shida dichuogo ni ikonyo nang'o mato ko dwaro lemo nikech mato koro chalo gima en gi siasa moro jechien moro nitie kanyo ma ka pesa donjo lwete to koro gari ochatim koro en wi koro mako mach kabisa koro ko par kata family mara ko par nyaka jirande go te yote mago rwake chalo sondu miriu makapong to dhi gimoro amora
ya auropo ngutingonya auropo tingo yugi te Daudi wache muma mama Samuel ni no dhi kedo gi jo Filistia to angu po ko penjo Nyasaye wacho kongo penjo Nyasaye wacho mondi nto jogo to serado ne osebire Paulo wenyika adhi rado kod gi koso to angi chiwgi elweta koso to Nyasaye ko ne kikital mbele gi dog chien okiwinjo mutini mag yien ka mutini mag ji tingina an Jehova Nyasaye setelo mbele ni koro dhi adhiya sama ne Daudi odhi to Daudi angu chungo neno kaka Nyasaye kedo mokoni ai Nyasaye ikedo gi wasika mana kaka ora muomo genge koro jala ni ena ora muomo genge sama ora opong muomo genge odhi gi yien to dhi gi ot odhi gi kidi to timre nadi to romo gi dhano motho to timre ena ora muomore jal mani na ko siawre to pesa ne rumo to chodo jirani chakre wan to giko mana ora muomo genge odhi gi everything to nyako ni bendo tang chwane makoka ena ora muomo genge kanya sach Daudi ka jeseni jale dhi kelo ndako ni to dhi nege kata awoche muomo genge madhi kode ka jirende ka dhi timo nyako ni magugu gi manyeny ko bito simnang koro biti adwani bi mondo walem to kata ka okibiro ira muma wacho ni Ruoth Nyasaye ok chiek madimone reso ite ok nok madimone winjo Zaburi to wacho ni Nyasaye no ora wach wach no dhi tieti ora Nyasaye ok odhi so beta kome mar duong to wache moro to wach no tieti koro wan gi teko no nikech Yesu wacho ni teko te e polo kende piny osemiwa koro adwana or teko no ir chwori no kiheri adiri midonda kode ta oro teko to kok kamano ta oro Nyasaye mno mondo goli kanyo to mi ng'at malongo manyalo dak kodi kikoloko de chuogni donga mi weche ariyo options okay onge wacho tiko chenro kamano endo bishop ng'ato to kawuono tengre kodi ka wacho ni nitie example migolo marach lead by example jomonyuole ich simba ne ok oneno kata wuongi ka mama no oyudo serious relationship onge rach ashini koro manendo iwe inyiso goch moko adiera panne wach magich mag simba pani mano wacho e chenro moro to koro okele panne ni dwa go jok monyuole ich simba ahinya koso en bena jil gojo simba onge nyathi marach kado nyuole ich simba nyathi en nyathi mano wasewacho to wacho mani mondo mi nyako kik mondo dwar ich simba chon moko nyuolo ma samoro nyuolo go wadu samoro nyuolo makelo ni samoro tora kata kama idhie kode samoro onge moko be nyuolo ma gund dalagi enena siasa maka ok siasa rather enena kesran mara kenyalo timo onge nyathi ok bed nyathi kuom ji ng'ano kosa muma wacho ni Jabes no ywak mo lok Nyasaye loko ne nyinge ibiro mana loki onge wachi ke time onge do wacho do matut time onge ya ko ni jutengi ni kwenyis nere ni chuor min gi en wuon kato dagi to mano wuoru gima ngisi ni chuor meru en chuor ngama sero minu mano wuonu be na bana punji gina ni puonja koso ni wacho ni DAK ACHANA ngama sero minu mano wuoru idhi koro winja mie respect ko mega ngokra fuok but anaka wacho na muomora ng'ano bi winja tare ngeni ka wuoyo ka jok winj gik moko te onge wacho wawe chenro ka ina re chiu namba ni kich just what dwani wuoka ge ngwe kich ngene wuodi nyakache ino sema kito nyakache kuje goro kudwa waka okay jo kandiege wabiro kandiege tadwanu nyisa ni uikuru machal nade mana we kanyo namba na 0720 40 3913 onge wach ana onge koda kama na ng'eny manyalo wacho adwani mondo mi mos mang'eny odhi ne jo kanisa mar Hope for Good in Christ. Hallelujah. Hallelujah. Nyana romo gi pastor uma Mombasa ilo ka en ng'ama mora ahinya. Iluongo ni Albert. Pastor Albert ero kamano nya romo kodi Nairobi ka inde edo ka ng'ama bende ng'ama mor ndi kendo ang'eni musmus jotich obro biro e Mombasa kanyo dwe manyien ka to jotich odonje Mombasa kanyo ka ine gwenge mag Mombasa te ikri Lolwe TV biro kanyo ndo mapek to kanyo bende no gware DAK ACHANA omiyo kik ibedo mabor Junte mantie Mombasa kawuono moso biro no kwangeno ni uneno cheno ni ndio yo makare mere mna kilo otini wabro somo gi kaendi to watu akie e yono endo ma owinjore ko kamano ero kamano nerea kum thulo mari an bende adoko ero kamano to mola nyene Nyasaye mar mi wabedo kaendi kawuono kakwa unu gwende gweth kamoro amora ma untiere e yore u mag ngimau mondo DAK ACHANA ero kamano masani nyako chakwa rom kendo juma manyien nyinga en Nick Okelo.